Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Chere dalawa idona tokan gi nyathi achia nyaki meda nyathi moro nyaki meda nyathi anna se koni ni malaria moro no goya matek masani weche mag nyuol go podo kanyal iwi malaria no pod chanam kata nyoro kanyai klinik daktari kona ni malaria pod ni e denda pod weya mondo ani nyanja dolo ka kanja dolo oni naneno re gweng ni malik nyo anna migori a lebo ne ponga dek mogo dugo 33 iwinja nyako aneno kok dhi dagore donjo tuje do ng'en ni zato ne yude remba mato gimana chako ko chon mabuk dak rum sa ema wacho ni donjo tuje iduoko ikoda nyasacho kendo wuon ma jal mabade dongo ineno ka koro dada ni obiro ira ka monda duok ne bet moko piny ambi anduta duok moko piny mai momiyo na wacho ni udi manyi wacho mang'eny ade wacho ni nyawe in yun ade winjo ade wange dale ko le korone Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Kwa mga juangin thuolo ndi mano makare okinyi ni endi mano maber ahinya mabende akaw thuolo makende mar wakini machiegni ahinya kidienye endi mano mar chal mar piny mondo wago kodi mbaka kotende koda ka weche ma bende timore pacho kaendi mana kaka nasenyisi odiochieng' mano manyoro kendo bende wasebiro kwa nyisi ni wadhi bedo kanyo endi koda ka chief officer ma ochung' ne weche go endi mago mag wuothe kaachiel koda ka teko stima e kaunti no endi mano ma Siaya mano laktar Nicholas Kut ma bende wan godo kaendi okinyi masane mondo wago kode mbaka wang'eni to chalo nade kotere koda ka gigo mwaneno ka osebedo ka koro timore alwara ma pacho kaendi. In bende yudo thuolo makende mano mar miyo wapachi ka okalo kuom lai mago mag tudruok mopogore opogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram at Color TV. E seche bende inyalo nyiso wapachi kokalo kuom lai no endi mar ote machuok mantiere bwo TV mari kanyo endi inyiso ni to chalo nade ka otende koda ka gigo mabe osebedo ka koro timore. Wadhi ng'iane mbaka warwa kotende koda ka gigo mantiere pacho kaendi national issues kaachiel koda kamago bende timore e kaunti ni mano ma Siaya. Kata kamano wadhi chako kanyo koda kamago ma bende timore e kaunti ni mano ma Siaya nikech mano bende kama jatelo wuokie to kanyo endi bende motiye koro nyaka wang'e matut ahinya ni to kaunti gi mano ma Siaya ma bende otelie koda ka governor Bob James Agri Orengo to gitiyo machal nade nyaka gi e thuolo ni endi masane moswa kenda ahinya yena mondo mi arwake machiegni ahinya daktari Kut. Erokamano achiew nade achiew maber erokamano to inede nade abe antie kare erokamano arwaki kendo yes kendo erokamano amor adwa ni mondo mi thuolo makende mondo imose janeno mar Color TV okinyi masani yes. Inyisgi ni to chalo nade Siaya ochiew machal nade mokwongo ago erokamano kata kapok amoso ng'ato ago erokamano ni Nyasaye kuom miwa thuolo mondo abi kar kaeni kendo mondo awuo kaka yandi nyocha ne wawuoyo last week. Mar ariyo ago erokamano Color TV ni
thuolo ma umian mondo awuo achiw pacha mana kaka achiel kuom jo Kenya machiwo pachgi e gik madhi mbele e Kenya ka. Mar adek ago erokamano ni jo Siaya ma osebedo ka molda mondo abed kod teko mar siasa mawuoyo kod ji kendo mang'iyo to development marwa Siaya dhi nadi to hie alego usonga. Bende nitiere gima ber mwanyalo timo manyalo kelo ber e kindwa kaka jalego usonga. Omiyo mano kende to amoso ji duto ma joneno kod jowinjo mag Kala TV kuom biro mondo wabed e duol. Nikech ma ni duol wan kamoro achiel kata in mabor to pachi nyalo miya neni kendo wanyalo gero kod Kenya. Amor dok kuom choponi kaendi mondo wago kodi mbaka. Siaya uchiew makare. Siaya uchiew maber. Ok anene mopogre kod kaka pile. Wuod Nyawuyanga. Orengo. Bob dhi maber. Nyocha en mana nyocha dhi wuoth matin. Lakini nyocha gono asimo oyo noduogo. To kendo tich dwa dhi kaka pile. Kabisa. Department mari bende tich dhi makare. Ing'eyo kaka an achung' ni energy kod transport Siaya County kaka chief officer. To minister mara en George Nying'iro en department maduong' ahinya. Nikech en road, works, energy and transport. But an ye adil kod energy and transport. Kamano. Amor kabisa. Yena moda ka thul ni dimana makende mondo wagoye kodi mbaka weche gendi mago mag Siaya. And adwa keti bende engaso machielo kawuono. Kikihinya. Hokahinya. Adona gain. Erokamano. Adona mondo wang'e national politics. To gik matimore Siaya County. But kapok wadhi national politics kata mana gik matimore Kenya kaendi nationally. But wachaka negi Siaya County. Wang'e anena tich ma James Bob Agri Orengo osetiyo nyaka gi e thuolo masani ma miyo un kaka oganda bende tiyo kode e piny owacho mare kendo kaka achiel kuom jasiaya mopogore ni gibedo ni in itiyo e sirikand James Orengo kata sirikal ma Siaya gi jasiaya County. Gino manyalo miyo uchak wach ni James Bob Agri Orengo ber mondo wachak wamiye telo ni mano mar ariyo kaka gavana marwa. Mokwongo adwa chako kod department mara. Ing'eyo no kaka energy James Agri Bob Orengo to make sure no one kod tire in the whole of Siaya County. Makantiere gimoro midwaro ni mondo los kata kupone electricity nitiere problem kata pole kata ngono to wan wawegi kaka department wa semiyo ji odiechieng' kaka kawuono Tuesday mondo gibi office mondo ginyisa ni enang to bende wadhi ga round wang'iyo. Omiyo James Agri Orengo make sure na turn everywhere. Nitiere kata solarization of water bodies makata kidhi Usenge iwinjo Mageta tibro yudo solars ka oket kar kanyo mitiyo kod kata weche mag yudo rech kod mamoko to bende gichiwo mach ni jok mantiere alwora man kanyo. Omiyo aito nam bende kaler kata jok madwa dhi lowo rech giyudo ka tich ok tek. Omiyo korka weche mag electricity, weche mag power, weche mag oluwo machiegni kabisa kod ofise wa mondo wa make sure no waketo ji e ler. Inyalo paro no nyocha nitiere game barka lare nyocha nitiere problem ma nyocha ni nego ji and all that. Kane ne gino bire docket marwa karantiere ng'at manodhi mo interfere kod power. Kano bire docket maro ne wawuok odiechieng' achiel mwadhi mwaloso power. Koro kata mana weche mag nek kata dhao kod ang'ono kwelo kod gik mamago osedok chien game kanyo. To wadwaro ni mondo mano en gima watimo Siaya County mzima. To watime under James Agri Bob Orengo nikech policy mare moketo mar jotich. Inyalo weyo no okolure kodi but en ng'at mang'i very closely kititiyo katokti. Kawawe mano kata mana weche mag transport weche go oketo yo makare sani wapango mtokni maber Siaya to kata mana licensing and all that giyude yore maber. Omiyo anawacho ni Tom adwa wacho ni niya kata kiwe department mara
inge bedinge gani James Boborengo has been ranked third nationally, even by the Controller of Budget, among the best countries prioritizing developments in their budgets. Paying a man, number dick in the whole country. How many counties do we have? 47. Yes, Mano Nyiso ni James Orengo is doing a lot of work, in terms of controlling the finances. Mitiyo development. Yes. Magik moko bedo directed kata ka peso biro to bedo directed iyo monego benutie. Mano en gima wacho ni en tich ma James Orengo. Marario bedinge en kata na stadium. Ang'eyo ni ji biro wacho ni stadium. Stadium James Orengo no yudo ka it was at the peripheral stage. Nen NP iwinjo to kawi akawa malo sani koro en stadium matiyo iwinjo omiyo en emanotieko gimiluongo ni completion of project. En ema during his time notimo ok kata ne pesa ne nitie pesa ne no bedo maonge kata mana mane no bedo budgeted but no work out mo yudo pesa kage kacha motieko kodo stadium masani koro jok madwa go mpira nyalo dhi go mpira stadium jok madwa dhi neno gi it is a complex ma kat offices bro bedo kanye in the near future. Omiyo James Orengo en okawo health kaka a first priority. Health and is one of his flag projects. Why? Ing'eyo ni sani as I'm talking to you ose flag of pharmaceuticals and non-pharmaceutical materials to all the whole county. In Bond alone, no flag of over 40 million Kenya shillings, drugs to code other facilities, michiedo kodo raya, Bond. To otimo magodu to in all the counties, sub-counties, Obed Ugonja, Obed Ugenya, Obed Alego, Obed Rarieda, and Game. All these areas, Osetimono Gik Makamago. Omiyo, Maradik. What do you mean? Ana adwa welcome BSIA. Odumo chiek. Chamo chiek. Belo chiek. Angomomiyo. Weche mag agriculture timo maber. Yes. Ineno Ministry mar Agriculture. Gitiyo maber kabisa kaluwore kod dwaro mar James Bob Orengo in line with our manifesto. Iwinjo, enough food for people to eat. Weye kata mna miuso. To nikeche wan gima hinyowa en gima wachamo madhiwa. Kaking'eyo onge giminyalo kwalo siaya, onge giminyalo timo siaya, to kipuro maber lowo ok riamb. Iwinjo, kipuro tibro yudo. Jogi ng'enia ni siaya osebedo kang'iyo gimiluongo ni short range to kod long range. Giketo campaign. Iwinjo, my colleague Elizabeth, who is the chief officer, to kod Kokoth, kachiel kod governor, gitiyo matek miyudo ni lowo ka nitiere marach to ichiwo subsidized fertilizer. Iwinjo, ma inuang'o ka jipuro and sani dhano chiemo kata nengo cham okodhi mbele ahinya siaya nikech dhano nikod chiemo yang'o chiemo e lwetgi. Koro ing'en kata koponi ng'ato wuok dhi timo gimoro to dhi timo mana gima omedo kodo gima en kodo e lwete. Iwinjo, omiyo lowo ok riamb. Kapok idhi nyime wach mar agriculture kaendi. Diponi weche gwendi mane waneno ka gavana ne chiwo nyaka mbolea fertilizer maendi emomiyo yuto mano mar puodho obedo makare. Subsidies, yani ni nengo mbolea mang nengo ne ogonyo mofonyore. Iwinjo, mano emomiyo inuang'o ka chiemo dhi maber. To bende wiyanendo wil beding'en under James Orengo ochako cotton regeneration. Cotton manene ing'eyo king'iyo Kenya kar keni each region ne kod crop mare. Iwinjo, ing'eyo ni Rift Valley ne en tea, ing'eyo ni Central ne en coffee, ing'eyo ni other areas ne kod their own, but
Nyanza ka our cash crop nen cotton. To ing'eyo ni kalure kod mokwanyal wacho sani. Cotton nenogo piny. Ma chi pesa mane beti lwetwa notimre nade. Sani gino nyocho bedo revived. Kod James Bob Agri Orengo. Ma I can tell you ni he injected 15 million mondo ochako kodo pidho cotton rarieda. Iwinjo? Omiyo ma eni en ng'at man kod paro maliw to kata kiwe mano weche mag pi. Iwinjo? Ing'eni kata kopo ni wewe mane you said neno kelo e Western Kenya pi manene konyo raia. Orengo no biro mo tap on that water ma ong'iyo no project no mondo donj Siaya. Masichegi as I'm talking to you, it is just a matter of days. To each home in the Siaya County will be having water. Yena adoruoki weche gende mago mag health matin ahinya. Yes. Waneno ka ywak osebedo e counties wagiende. Yes. Niyudo ka weche mag health samoro nitie kaka hinyo counties. Yes. Mabende dwaro mondo osiptende mathoth ahinya mondo mi otimruok nade otere e lwet national government. But awinjo kiwacho ka nyindi jatend governor Orengo osetiyo mathoth ahinya weche mago mag health. E sector ni bano mar health dwaro maru nikech kwang'iyo Siaya waonge gi referral hospital maduong' chuno ni ka jigine to ringo biro para Russia kaka un joma nie telo mano mar governor mbaka mane mabende ugoyo mar biro ni kata mana county owuon nikech you are nearing other counties ma samoro nyalo bedo ni nyalo kelo jotuo moko mana kaka neno kikelo gi Russia Kisumu kaendi mbaka mane mabende ugoyo mar neno ni un bende ubedo gi a referral hospital maduong' mabende nyalo konyo oganda kata ka wawere gi moko mag counties. Actually, Sichima Wuye Kodini, yes, under James Agri Boborengo, Okao Hospital as a very, very important area. Why am I saying so? Ingeyo, sani o expand. Nyocha winjo kajo moko wacho, no expand mochari. Nikech adwaro numondo jiyotho. Iwinjo? No! Mano en mana one aspect mar elevate the status mar hospital man kanyo. Iwinjo? Kata kuponi weyo mano. Sani kata mana gedo ogero kuonde ma ji betie kendo sectionalize kuonde ma hospital makanya. Ma omiyo hospital ma no yudo kar kanyo sani koro bedo elevated. Ena diera makende na kata bed no elevate hospital up to what level? Yes. To kalure kod development mag hospitals. Ingen pod okinyal pimo Siaya kod Kisumu. To bende okinyal pimo Siaya kod Eldoret. Nikech ango? Ningeni jokande jo Eldoret no specialize on an area ma kataka en weche mag ng'ol. Ni idwa chiedh jok man kod tuoche kata jok ming'ado tiende gi and all that. Inwang'o ni mano en tich mane gitiyo. So, kantiere an individual from Siaya monego bed attended to. There is no problem referring this person to the other place. And there is also no problem referring this person to Russia or the current Jaramogi Oginga Odinga Hospital. Nikeche magigin areas man kod advanced facilities ma deal kod gik ma deal kod dend dhano. Iwinjo? But that, however, adwa wacho ni sani wan kodi. An Kutkochogo in Henry. Nitiere gik ma an go mionge go. Nitiere gik mi in go maonge go. Chopo sama ka kora dwaro gimi in kodo to nyaka biri. Omiyo there is no harm ka ng'ato ogol Siaya kilo Kisumu. Kanitiere gima nyalo wacho ni Orengo invest in ambulance. Or invest in ambulance. And as I'm talking to you, aparo ni nyaka benu gichopo about 17. Ambulance gigi tingo ji mopogre to kendo ket jok man kar kanyo. Osiep na Dr. Mondi oketo jok man kar kanyo ma anytime midwa ng'ato bedo referred. Ng'ati ni cannot be attended to. To nikechi, why angomomiyo ng'ato tho? Instead, martero ng'ani mondo konyo. Doc, the other time kana wan kai ni mora ne wacho ni obeokine na daktari mar yien. Kata magugo. But in daktari when you understand what health is. Yes. And again challenge ma osebede ute mag thieth gende.
is not about ni gionge. One gi so many health centers, so many hospitals, but then one the counties wage. But you look at number one, yede bedo ni a serious problem. Yeah. Abiro hospital makut nitiere kaka daktari. To ayudo kako ya thonge. Nyiso ni ang no chun kut ma daktari chak ora to another facility or somewhere else or a pharmacy. Mona there amanya yadno kechonge. Nyiso ni the government oko oketo yath e hospital no. Aya, libalo ne yath. Iyudo ka samoro bende kata mana jochiw thieth magi nurses kata mana dakteche bedo kanok. Okang'eni ma to bende nitiere kaka governor osegoye mbaka kata nitie gima otime mar neno ni number 1 yath obedo, number 2 wabedo kod jochiw thieth malong'o makata ka biro hospital tayudo thieth mana ka diponi tuo ma an go no chuno ni nyaka bed referred to another hospital. Ok nyal bedo ni ang'e ahinya Yes. e weche mag health nikech macha doket mar ng'at machielo. But adwa wacho ni kaka executive, a member of the executive, waneno so much ka yien obiro iwinjo kodonjo Siaya to the governor must make sure no onedo kendo en mo flag off yien gi kitero gi different places. To gima nyalo wacho ni Henry, government, national government, pesa magi keto madhi county government, especially e weche mag yien, pesa notin. King'iyo demand mar yien and the supply mag yien, inwang'o no there is a disequilibrium. Iwinjo ok gi balance. Iwinjo so inwang'o ni wan kod joma tuo mang'eny ka king'eyo no ngima mar hewa ok ber ahinya kuomwa, wayudo tuoche mopogore opogore. Inwang'o ni seche ma dhano tuo, yien michiedho kod dhano onge. Government temo, county government temo maber gima ginyalo. Kendo inwang'o ni koketi yien e hospital kanyo to gitiyo kod yien go imiyo ji at a subsidized rate. Nyiso ni kata ka en yath minyalo nyiewo oko at maybe 2000 inyalo nyiewe kanyo at 750. Nyiso ni ong'ado ni but nyaka wayie ni pesa ma gine yien mabedo distributed to Siaya and the population masani wan kod Siaya cannot match, and that is the reason why ing'eni it is better nika ang'eyo ni ma tuo matuoi to yien go onge to mondo wachi ni mondo dhi nyiewo. Iwinjo ka nitiere yo ma ok inyal nyiewo go yien, ing'eni nitiere joma ng'eny ma bende nyalo konyo Siaya ka. Erokamano. Doc, yedagodo be ateri wach mano mar insecurity. Ing'eni ma is a serious issue nikech kata bene hospital nitie gi gimoro amora e aya kata be manager stadium makare, kata be mana ni weche mag somo dhi makare, but kapo ni weche mag insecurity nitiere to nyiso ni pod wanyalo neno kimonjo ute mag thieth makwali yedhe, pod wanyalo neno kata kimonjo stadium gi matur gik moko, vandalization nyalo timore nikech insecurity. E weche gani mag insecurity, just recently some months ago noneno kanyindika one family mar ji 7 9 I think yes. Yes. Ne onego makoch. Yes, dhano ka dhano nigi kite. But magi gin achiel kuom gigo mabende samoro miyo piny kata gweng' ok bed yo mano makare. And security mag wang'e maber ni it's a docket mantie national government, but there is a collaboration between the national government with the county government mamiyo weche gindi mago mag insecurity nyalo bedo dealt with properly. Okang'e ni un kaka joma ni executive bende weche gindi mag arita kwe ma kethore e county no endi mar Siaya chando wiu tang'o ma utimie. Mokwongo Henry, yes, gima nyakwa kwongo watim in terms of our security and self-governance. Ing'eyo iniwuon government nyalo riti nikech oket police no mondo o patrol. Government nyalo riti nikech nitiere chief to kod jok man kanyo. But iyudo ni government ok nyal riti nyaki EOD. And it also depends on the mental health. Ing'eyo kichiwo example kata mag jochiko maneno owanka. Yes. Iwinjo. Ang'o momiyo jogi ni wang'o? Ni wang'o jogi nikech number 1, ng'at mane timo gigi ka in ng'at man in the right mind, ere kaka inyalo dhi wang'o? Yes. Iwinjo. So nitiere mental health problem.
Yes. Number 2, wan bende nyakwangi gi values in our tradition moketo ji together to kendo manyalo pogo ji. Achiel kuom geno wach lowo. Ing'eyo ni lowo en nitiere lowo mwanyiewo. Nitiere lowo mabende miwa. To nitiere lowo mawa inherit from our ancestors. Ing'eni lowo ma ji protect ahinya en lowo mani inherit from your ancestors. Yes. Moko gi nyalo bet kata ni nyiewo lowo man gi weche mang'eny. But ka koro ng'ato biro mokawo lopi aeto odakie to nyadho ni wach kihero titim gimineno. Iwinjo? Magi gin languages marejo manyalo miyo ng'ato timang'. Omiyo self governance. Yes. Nyaka wangi nwadhi wachango, twadhi wache kanye, twadhi wache gi ng'a. Tang'o magino nyalo kelo. Omiyo mano en gima nyaka wangi ni nyalo kelo problem. Siaya County nikod jatelo miluongo ni James Agorengo. En kod executive ma comprises CCMs. Yes. To kod chief officers. En kod directors kod jotich mag county government. But nyaka in seche kamora mora ma intie. Can you be the security implement or security staff there? Nikeche kuwa weyo ni government emabro bedo nikelo no security. Yes, okwa benyalo. What are you doing yes. as an individual? Iwinjo? Adwa wachoni ne en wach mar gimomiyo nyecha ne wadhi bar Kalari. En keche ne ji wacho ni security man kacho ne keche ne onge mach. Ne taya ok liel and all that. Ne wadhi ma adiera, wadhi nyaka ka MCA muwa wuoyogo, wadhi nyaka ka chief muwa wuoyo kodo, muwa neno gima timre kanyo. Of course, nitiere maintenance issues, but ne waloso taya mata ne liel. Koro, en ang'o minyalo tim? Wan wanyana ng'iyo what is it maka onge to insecurity nyalo beti. Achiel kuom gi entire ne waloso. Achiel kuom gi is a national issue. Chief, sub chief, walange, gitima ng'ono. Nikech ing'eyo ni gweng villages mane wantie. Nene onge security issues nikech mlango ni sub chief, assistant chief to kod chief. Nene gimako gweng maging'eyo mabegi ng'eyo ne gwengni nitiere jonjore. To nitiere kaka deal kodgi. Iwinjo? Awacho ni kamano nikech baba ne chief. Yes. Baba ne chief national. Iwinjo? To kanene en chief, we chief makoro anti. Mache chief man national. Iwinjo? Machande ngama wuoth. Iwinjo? Machano mako kwe. Omiyo gima wanyalo wacho. James Agri Boborengo can do what he can. Mondo okel gik manyalre. Iwinjo? Kaka ng'iyo wuoyo kod commander mar police under intergovernmental relations. Yes. Iwinjo? Yes. Mondo county to kod national government oti kod parachiel eyo mar golo jojore mantiere area manyalo kelo tho mar raia. Iwinjo? But mano dwaro mana kan nitiere open mind kuom national government. Nikech on kod a lot of problem. Keche kata mne chief emineno national government kod assistant chief. Most of them paroga na county government dwaro nikech ing'en MCA. No, not MCA. Iluonge na ward administrators. Okay. Iwinjo? Very soon wadhi kelo village administrators. Nyocho sekete budget. But ward administrators could sub county administrators. Those are the representative mag county government at that level. Iwinjo? To ka ginyalo tiyo maber kod assistant chief kod DO. Iwinjo? Yes. Kod jok miluongo ne jok ma no replace the Oscar. Iwinjo? Kaki nyalo tiyo kamera achiel. I'm telling you, security county issues, commissioners. County commissioners, Yes. assistant county commissioners, and many others. Yes. We wanyalo bari issues mag insecurity. So insecurity depends first and foremost on an individual.
Doko da ni mondo wadhi ane yweyo ka endi telo mokwongo, but kapok wadhi yweyo telo mokwongo, wadwa ni mondo wa crown everything mabende wasewacho gedi mamiyo governor koro nyalo dok e telo kata gimi nyalo nyiso Josia County kaluwore kod gigi temo bende awinjo ka isewacho mondo me ka oganda nyalo bende nyalo dhi yiero gi kawuono. Inyalo miyo governor percent adi kum tich moseti? No, seriously speaking, anyalo miya 80%. And if there is a reason, don't think that getting anajapuoj. Yes. Kikipani yudotik en gima yot. You have to analyze, synthesize, michi what is right. Iwinjo, amiye 80. Amiye 80 nikeche much of the work mapodo kotimo. And problem awok a national government. Ungegi minyalo timo without the money. Pesa seche moko biro late. Pesa seche moko biro sama ok dware tidwaro notiko very fast. Iwinjo, and which cannot be done efficiently and effectively. Emomiyo an amiye 80%. Amomiyo amiye 80%. Iwinjo ka wacho ni wach fertilizer. Iwinjo ka wacho ni podo ka wacho ni bat tractor hiring. Iwinjo ka wacho ni wach mar management of rain. And the campaign for long and short rains. Divinjo ka wacho ni wach mar supply of power and management of transport. Nivinjo ka wacho ni issues mag governance. Ivinjo, and even security. Omeo Orengo is one person. He doesn't shout about what he has done. Ivinjo, he doesn't. But if you look at what he has done, and that is why very quietly COB ranked him third as one person ma prioritize areas or projects to finance. Ivinjo. Emomio, in my opinion, is one person that I can give 80%. But 20%, those are areas of improvement, and if we improve, definitely, by the time we are going for the second term, he will be 90%. But 10% to give it room. I'm praying to see ka Ochogo maybe is a deputy governor Masiaya kata nikechana wachi malie kore obede okadwa golo okadwa ne moda golo ngane telo okadwa ni moda golo iluongo ne deputy governor iluongo ne Oduola okadwa moda golo Oduola telo mondo me Ochogo be nikechana Ochogo studio kawuono no, but if at all governor Orengo biro kawo Ochogo mabe deputy mare I would want to see ka Ochogo is now the deputy mochako biwa go kode mpaka kaendi onyiswa ndo what is happening in the government nabi to lakini kapodo ka wacho nabi adwa wacho ni gimoro ingene deputy governor's position is not vacant. Deputy constitutionally Oduol is the deputy governor. Iwinjo. And at my level I'm contributing as a member of the executive, as a member of accounting officers in the county. And I am comfortable with the work I'm doing. Iwinjo. It is the priority or prerogative Mother Governor. And not now. Obende ngenia. The Lord does not allow him to pick anybody now. Man is true. Wabe we are not pushing. Or ka push mondo ka kut. No. Mondo keti. But manako pone governor. Oduol is the deputy governor. But kochopo seche makoro wadhi the next election. To governor feels in his own right. No, kodwan mondo ti kod Oduol. Odwa tiyo kod ngat machielo. He's right. He has got the right. Iwinjo. To ko wacho no kut. Iwinjo. I will respond when the time comes. But for now, we manda ti the governor mondo the percentage ma wawueka odhimalo. Kik jangane longone Oduol wachi adiro mondo re ogole mondo donje. Kata Oduol ongeo, we are his friends. But we pogrok to Nobet Martin in his approach to politics, but that is human. We are only trying to say niko kadipo mana kada lobo biro to kochopo to nwadwok kochopo sechego nikech ingen chances are many. Iwinjo alego bende nkacha mano be adwa wacho kata koponi bedo bende ja odula malego be is also iwinjo and we can work for our people.
Erokamano ne daktari kuom miyo matut ahinya weche gendi mago mag Siaya kaka utayo kata okenge moko bende governor osegoyo manyalo miyo japiny mantiere Siaya County wuog oko machagone kura ponono ni go kura kawuono machak miye second term. Yiena mondo wagam yuyo kani madundo kwa duogo twadwa ni mondo waranga nena national issues mabende waneno kaka chando oganda Kenya penjore nikech ni to piny ochomo kodwa kaje maendi kaluwore ni samoro kut nyalo biro gombo mondo en biro dhi e od bura mamalo waduogo ka en nyaka mana yie wasan kik idhi mabor ayie kodi baba. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV machiegni pacho, ma e odwa. Chire dalawa idwa na tho kan gi nyathi achia nyaki meda nyathi moro nyaki meda nyathi an nasekoni ni malaria moro nogoya matek masani weche mag nyuol go pod ok anyal iwinjo malaria pod chano kata nyoro kanyai klinik daktari okona ni malaria pod ni e denda pod weya mondo an ng'eni an jadolo kaka an jadolo oni nanenore gweng' ni malich nyo an nyago Migori a lemo ne pong' adek mogo duogo 30 iwinja nyako aneno kok dhi dagore donjor kucho do ng'eni zato ni yude remba mato gima na chako ko chon mabuk dakrum sa ema wacho ni donjor kucho iduoko ikoda Nyasachwa kendo wuon wa jal mabade dongo ineno ka koro dada ni obiro ira ka mondo aduok ne bet moko piny ambi anduta aduok moko piny mai momiyo na wacho ni udi manyi wacho mang'eny ade wacho ni nyawe in yo ade iwinjo wange taleko moro ni chaka gimo miya mama moro eto chaka gima dala nokia haleluya Nyasaye nochwe gina chien en ng'ama wuoyo kani madwa neno omera wuogoko kapok abagi marach wuogoko kapok atimo ni marach oja polo ine me inoda ka ang'o mitimo ka in ma koki dawaro dhako ni in ma koki dwa ware ema penji in ma koki dwa ware kawuono dong chieng' wawere ni in koka Nyasaye wuoyo kodi mondo bi ware dongi ya jipero gi wiuricho ya magita bana gem obiro dhi japolo adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo jawaro bioresa iwinja Yud tugo mar olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:30 nyaka saa 2 mana e wang' jowi mari mar Color TV. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa.
Machiegni nyakoro mga jwang'e telendi mano mar ariyo kidi mano mar chal mar piny wago mpaka kaendi gi CEO kata mana Chief Officer mano mar Energy and Transport Siaya County mano Dr. Nicholas Kut mabende mpaka moko kiny makawuone warango tielo mokwongo wang'iyo Siaya County ni to seche bedo machal nade wuoth gi chalo nade kata wuoth governor se chalo machal nade e county ni mamiyo japiny nyalo gone kura telendi mano mar ariyo yiero ma 2020 to kod 7 iwinjo kanyendi kaka Chief Officer oloso kanyendi gik magisetime health sector, agriculture, weche mago mag sport, weche gendi mago mag security, gima thuth ahinya mabende osetimo mabe ok nyal kwan duto nikech ng'eni government oting'o so many things mabende ok wanyal kwano duto kata ok wanyal dhi e per sector. Kumano mago are some of the things mabende CEO kata mana Chief Officer onyisowa kanyo ni governor osetiye kendo kikorka kore ochiwo ne governor atamalo maromo 80 mamiyo kawuono bende kinyalo go kura to chako dok kendo iyiero governor e telendi mano mar ariyo. Aeto wach mabende winjo kowacho kanyendi ok watem dhiro bende ok odhir mondo mi ene makawe obed deputy governor yiero mano 2017 nikech teko pod nitiere kuom Oduol kaka deputy governor mano constitutionally pod en kod ratiro no kata kod teko no mar bedo the deputy governor and James Bobagro kaka governor ema bende ni koda ka teko tuk kakoro osebiogo od bura piny miwacho ni koro ganda koro dok e yiero wadhi manyo kuora manyien kuom japiny mane kaka gavana buro wacho ni kang'iyo adok Oduol kata kang'iyo akaw Kut kata kang'iyo akaw Henry Moro kata kang'iyo akaw ng'ama kama mondo bed na deputy na mondo wadho watago county mar Siaya e telendi mana mar ariyo mano buro biro kanyendi but nikech bende Kut en jago bende chunye samoro wuoyo mopogore opogore koyudo kom mar deputy governor yiero mar 2017 kata kopono bio ogwele gi governor well and good but ka oneno ka bende tich ok otimore maber ahinya lego usonga to chunye gombo mondo mi obi odhi olar kom no endi bende mano malego usonga adwani mondo mi akete siasa mamalo kaka jaod bura koro kata kaka ng'ano mabende gombo mar biro bedo jaod bura malego usonga ponono ne tich ok obiro timore mana kaka nowacho telo mokwongo ni koponi atandi ok otimo tije kaka jaod bura makare to biro chune mondo mi en bende odhi kuom japiny to penja piny to japiny miye go ahead ni koro wadonjo kodi kaka Kut kendo kaka jaod bura marwa machiegni nya Chief Officer. Yes. Emani governor to pinga an kenda mo pinga Siaya ko pinga an kenda ma James Orengo pinga abro ng'egi mo pinga okay abro ng'e manoto the other wuo James is a lawyer, he can engage you abro manya abro penye ni to gunya mayanga ng'o miane me pinga sawa ero kamano wang'e ni weche bendi mosebiro ka kuro timore pacho kind of late for example waneno ga kanyo allies mago magashagwa kata joma luongo ni opposition though ineno ga gima gin opposition but ok gin opposition nikech number 1 Rigathi Gachagua ng'eni ne ng'ama noyier ginoyier gi President William Ruto but kano bedo impeached but oselokore koro ja opposition and mane kaka ong'e ni en ja opposition. So allies maga Gachagua kamotingo en Martha Karua, Eugene Wamalwa, Stephen Kalonzo, Matiang'i jogi endi osebedo ka dhiro matek mokalo mondo jatend piny Kenya Dr. William Ruto dhi pacho kata bende giyango ni ok onyal dok e telendi mano mar ariyo wang'e kanyo endi what could be the problem nikech kiwinjo weche mawuok kanyo endi Mr. Chogo en ni the issue masamoro Gachagua iye wangodo en nikech jaluo nane obedo machiegni gi president kendo makulemo moko iwinjo Henry adwa wacho ni Gachagua an ok amora ahinya e wuoyo kuome kaka jasiasa to anyalo wene kaka dhano to kaka jasiasa ing'e very well kanene oyiergi ma ne wachre no okwal kura mar Raila Amolo Odinga manene Raila dhi court aeto bang'e to protests nobetie ning'eyo no Gachagua nodhi okawo komanda ma police ma gidonjo kod office chakre saa 11 mokinyi to giwuok in fact saa 10 mokinyi to giwuok saa 4:05 motieno nikech en ng'at mane plan yo mag okrash kod jok mane protest ing'eyo ni issue mar mandamano and a question of constitution
Yes. Oyienwa mondo wa protest. Mana ka wa protest gu kwe to kwa tingo gimoro manyalo hinyo ngima dhano. Yes. Iwinjo? To mano gima kanene Raila Amolo Odinga to kod joge nene protest e wach mar kura manogo 2022 ni neno ka jogi nene Gachagua at that time Ruto notiyo kod a lot of force mo crash kodo the opposition. Iwinjo? Mane ginduane kata nego Raila. He was at the brink of assassination. Nidhi nege. Iwinjo? To Nyasaye nokonyo mane okonege. Bang'e niwinjo inflammatory statements mane ne wuok kuom Gachagua. Number 1, nowacho ni ka ne oku contribute ginene election maruto ne okigone kura kikipar ni nyalo timango ni nyalo keyo to gima ne wiyo wil no whether ngato donji presidency through the window kata donjo through the door and a president ma the whole country to the whole country oko segment the country into various tribes. All tribes form a country. Yes. Omiyo Joluo, Masai, Kikuyu, Luhya, and many others were all members of the country. And therefore, they needed their right share in the government. Kakaja Kenya. Yes. Obeyed appointment, obeyed loan, isega the bank tipenji ni jakan. Nikeche, onego bedni ija Kenya tiyudo loan. Yes. And all this Gachagua karkanyo noduogo wacho no wan ne waonge ge shares a government wan kaka ok kata Joluo kende. It was not only Joluo. The other people according to him were 43 tribes. Iwinjo? Nene oko vote nga Neruto. Yes. 2 tribes no vote Neruto according to him. Talking yo matut to 2 tribes ni kata mna tribe mare won no gocho na Raila. Iwinjo? To kata mna Kalenjin nitie joma no gocho na Raila. Yes. Omiyo their own votes Raila nen kod 6.9 million. Ruto nen kod 7.1. Akia whether it is true or not. Ruto nen kod 7.1 according to their votes. Yes. But according to revised votes, Raila had more votes than Ruto. Kori ng'en ka jogi ne dwaro their red shares no mondo oyaw ang'o? Oyaw sava. Jogi notamre. Achiel kuom jama notamre ne en Gachagua. Iwinjo? Kendo nowacho no Ruto noriombo e yo maler e gigi duto. Number 1, shares nowacho. Number 2, nowacho ne en ema koro rito State House. Iwinjo? Ma oko nind. To kata konindo, to nindo ka wang'e achiel otimre nade? Oyaw. Kendo wang'e manoko gin joge mane State House. Ne chiedh nadi mondo Raila chopi State House ka Gachagua nekia. Iwinjo? Number 3, Gachagua en self-centered. To ama wacho nini rit kori bro neno jogi sama koro gidwa beti opposition. Ng'at madwa dhi kao flag ibro ng'en en ng'ano. Ing'en sani Gachagua wacho ganda kata nobedo impeached. To no dhi court. Nenda winjo ka jayalo mori TV nende wacho ni ka ni dhi court to poko yudo ni in innocent or guilty mano nyiso ni pod inyalo chung. So in his own right ongega ni pod onyalo chung kaka president ma the Republic of Kenya. Yes. The law is very clear. Yeah, actually, Gimai wacho chande chief. Yes. And correction. It's true. Yes. The President William Ruto garnered 7.1 million votes. Yes. Castor Raila Odinga no garnered 6.9 million. Millions. Yes. Yes. Yeah. Yes. Mano total votes. Total votes. Yes. As per their description. Iwinjo to ka koro ne noduogi chien to no yud na Raila had more votes than Ruto. Yeah. But man to koro kwanyal donje nikeche koro mago gin gik ma koti ema bro timonade ema bro amua. Omiyo atwa wacho ni Gachagua kwaduogo ire. Gachagua en ng'ama self-centered. Iwinjo? Gima oneno ne nyalo kethone. Nikeche kata mnasani
osewuoyo marach kuom Kalonzo. Kano dhi gine Ukambani nopenjo Wakamba kod votes adi, mowacho ni 1.5, nomano nyalo miyo uyom. Kodhi kuom Matiang'i, owacho ni Jokisi biro kelo votes adi. According to him, over 600,000. Again, kod votes over 6 million. So according to him, votes magin kodo is enough to tero to tere. Yes. Gimaga Chagwa kia, and then we have over 50 million votes, and we are going to have more voters in 2027. Yes. Onyalo chiwo 8 million to 23 million wokamoro to ngato yombogo. Omiyo okong'eyo ni gik mowachogo, owacho gik ma ok understand the current politics. Ok na ber moloyo. En a politician. En ng'at mane nochung' one term. Iwinjo? En nochunga one term. Ineno one term iwinjo wacho gagi. Is describing him. Kecho nochung' one term kaka MP. Mama Dhira. Yes. Moyiere. Aito kendo wuok. To odhi obedo vice president. To bedo half term. To kendo wuok. Koro en ng'at ma has a reason to be Owe class 1 term 1. Owe class 1 term 1. Iwinjo? Koro memo miacho ni self-centered. Or even egocentric. En ng'at ma ok nyal yien mondo ji otimam. Number 2, ng'ani en ng'ama is non-compliance. Why am I saying that? Ing'eyo no Henry Kwatiyo kodika. Yes. There is a system. There is organization. You have given me my duty. You have your duty, you are the boss. Iwinjo? An ng'at manyaka ng'imnan atiyo gi midwaro mondo impresi. Tok ni gik mawacho en ye gik monego bed ni impresi. Onego ati mondo ji onena tiyo tich chande mondo impresi ni kut is always after result. Yes. Iwinjo? Yes. Tok na an ng'at madhi oko tadwaro na impresi. Gachagua kano yiere kaka vice president of the Republic of Kenya. The first vice mano keto was non-compliance to the statutory powers and any other regulatory and legal issues. Nikech en ng'at moko luoro jatende, en ng'at moko luoro jok motiyogo, to chaya kata mama moro neno yanyo, numagi senda gidongo kochote. You see, a president in the making cannot talk like that. Iwinjo? And therefore, and according to him, en ng'at maro ma is non-compliance. Iwinjo? He is a trickster. Sanikoro or the America. What is he telling those people? You know, dingen koro kendo Gachagua wegeruto. Sa menga kucha. Oyanyo gamna Raila. Koro in idhi wo. To mi anene mingat mugore kodo you are for. To kichopo karkanyo tineno kanga nupu. Oyienge. To ai to koraringo iwe ngano koridonje ngat machielo ni emigorigo. Yes. Koringeo ni is losing direction. Yes. Omiyo an adwa wachoni ni Gachagua. Yes. Yes. All those things mase wachoni. Onge kaka neno ng'ani dhi tiyo kod other opposition leaders. Okay. Iwinjo? Keche all these people are seeing what I'm telling you. Ginene kanene vice president, deputy president. Yes. To ginene Sanika is outside. And onge chieng minyalo winjo ka Rigathi Gachagua wuoyo about other tribes unless he's abusing them. Nyoro Kikuyu emowuoye kendo every time owacho ni wa Munyoro owuoyi Mount Kenya ineno all those. Mano is a tribal. Yeah, actually Nyoro no wacho ni ene moro mondo dhi obedo flag bearer. Yes. Mano mar coalition mabende samoro chal ka gima gibiro loso. Yes. And king'iyo Fred Okengo Matiang'i be is also forming part of that coalition and other people. Yeah. And everyone is aggressive mondo miyo they will be that position. But they better mateka. Kalonzo Yes. also feels needs the most senior officer person to contest that position within their rank. That one is also there. So poroko dhi bedo mayot ahinya. But wakawa nena kutni if at all Kich politics, anything nyalo timore. If at all the likes of Rigathi Gachagua gino form the government 2027, Kenya ka nyalo bedo machal nade. And wawere kuro ki Kenya at large. Wangiene Uganda na mawuok e Luo ka. Luo ni nyalo na machala. It seems that they are having a problem with Luos. Kata koponi we Luo. Yes. Uwa bot jo Kenya. Adwa wachoni ni kanene Rigathi Gachagua odonji telo. No donjo immediately
odonjo bedo deputy president. Nodonjo ka immediately okego Matiang'i emanene en minister mar interior. Iwinjo? Both times, iwinjo? Jo Kenya ma were not happy with the result were crushed, were beaten. Jomoko nogoli udi. Seche mawuoyo kodi ni jomoko niengre, gidiewo kuonde ma gibetie, gichiemo mna kama gibetie, gionge badegi, nikeche Okengo Matiang'i to kod Rigathi Gachagua 2022. Iwinji 2023. Koro king'iyo jogi, adwa wacho ni no onge good leadership. Jogi, they are non-democrats. They are people who don't want to sit down. Sani koro Raila obiro kod wach mar dialogue, isn't it? Yes. Yeah. Iluongene? The International Conclave. Yes. The National Conclave, isn't it? Yes. Now, why are they not happy with this conclave? They are not happy nikeche ging'eyo ni gionge reason momiyo gigo koko. Iwinjo? Raila emanyo dogo koko nikeche en manokwal kurane. Raila emanyo dawacho no, a larger population of Kenyans, including the Luo, have never been put into government positions. King'eyo the police, king'eyo the army, king'eyo administrative police, king'eyo government officers, they are either Kikuyus, Kalenjins, or other people. Why is it nika korora ilo wacho ni wadwa donjo mondo wabendu partake to what we fought for? Nikeche won mare manogolwe. Ang'o momiyo Raila ni ok dwan mondo wan kaka jolu and other people. Keche kata king'iyo coast. Iwinjo? King'iyo other areas kata mna Kalenjin. There are those people who fought for the independence. But Kenya lo ini yes. Kut. Yes. Kenya tiro ka jaluo ni magi marachi kabisa bedo ne sirikande ne. Kido bedo machiegni ni jaluo chiegni gi President William Ruto is a serious problem. Na Rigathi Gachagua and the likes of Gachagua kata allies ma Gachagua. But kapo kiwacho gimoro. Okay. Gimomiyo jaluo jaratiro. Jaluo ler. To jaluo mor. To jaluo ong'eyo tiyo gi gik moko. Emomiyo king'iyo accountants in Kenya, king'iyo jok matiyo maber to bring it home. Yes. Kanyoro ket mbadi. Yes. Numondo bed minister ma finance. Yes. Inano kaka gik moko dhi. He is doing the right thing. To gigi gin gik ma jokande ok dwar. In fact, jogo ok dwar ni jaluo obed in senior positions. Ka koro sani jogi kelo lweny just because of Mbadi and Wandai as energy minister. Those are the only Luos. The rest in Oparanya, Maina Luhia, and Joho, Maisa Coastal. Yes. Why is it that these people never talk about Joho? Why is it that these people never talk Oparanya? Why is it that every day they only talk about they talk about Opio Wandai and Mbadi? It is because these people are doing a good job. We know a situation where they have even tried to put off lights illegally, and it has been discovered. So, jogi okdwar jaluo nikech jaluo en jaratiro to en a manager. Hero kamana inya Kut. Yena mondo mi aduogi luor kae nikech abro gombo chieng' moro mondo wang'e weche mag education kaka ng'ama is an educationist nikech issues mang'eny bag education kae ni waseno ka help they are not going to give, I mean ok gidhi chiwo hola chande and nyithindo mang'eny moko maber are going to miss the GSA universities. Wabro ng'e specifically education. But politics no one no Kambadi and Oparanya, not Oparanya but Wandai gi oganda wa makalugo mamoko e kamotingo wanyore imono molo no one kada mana parasols gi endi benentire mano kaoje wa moko mo represent and wanyaga to ni general. What should these Luo leaders masa moro President William Ruto no mi oppositions moko mondo gin bende gi lok godo oganda Luo? Very good. Mano is one thing madwa wacho and it should go very clear to our people. Yes. Mo here kod Ruto. Yes. Ingen His Excellency Ruto kose kawi moketi kar kamoro. Yes. Ok en tije madhirango joluo mondo ket kar kanyo. En tije jogi mondo bendo scout ni jowa mondo bed appointed. Kata bed appointed in their ministries. Iwinjo. To giwuok kod Ruto. Nikech Ruto is now putting them, one is a headlight, and others are indicators. Now these indicators should be able to be going to him. To wacho nenu one gujowa ketka. Kaka education mi wacho. Iwinjo. And I was a personal atiyo kod
Professor George Magoha, a University of Nairobi, as the examinations officer and senior assistant registrar, mar examinations. I was actually the registrar mar examinations. Adwa wachoni ni George Magoha kano yudo tijini iwinjo. Ok en no dhilando ni jin obro kao ngane. Tiwinjo mnano ngane oseka uruto kao. Ngane oka uruto. To kara jogi emotimo nadi. Emotero nyingi. Kiki gibed nuko keti kar kanyo. To iniling just because you fear. Ngato ko biro kar kento bro kao kari. Onge ngamanyalo kao kar ngato ka en minister. Iwinjo. To ministers mo ket kanyo. Nyaka giti kod those positions to scout for our people mondo orwak. Ere kaka jo wanyalo donjiami. Ere kaka mano, and for example Omolo and Adifagagiji, people are saying no, Omolo is not doing a good thing. Omolo is now our senior most person in the public service. Iwinjo. Wami na support. He can be guided. Iwinjo. There's no harm going to Raila and accept the Raila as an elder. And he's guided so that he can work for our people. Ereka konyalo gine tiyo kod statistical information tungeyo ne Kisumu wakawe kata Japar, Homa Bay wakawe Japar, CIA and all that, mondo waketi army, waketi police, waketi AP, waketi youth service and many other places. Why? Aya one day sanikoro enimochung energy iwinjo sanikoro but aneno kotiyo maber. However, there is room for improvement. Eregi monyalo timo to ensure na our areas iwinjo oket taya makende chichni to jomoko bendo ndik electricity. Energy has got a lot of departments iwinjo corporate departments iwinjo kata kako ringio petroleum EPRA ginigo kata koponi iduogi electricity board kata kiduoge all these things ne bo wandai ondik jo wa majuluo iwinjo nikech onge chieng maruto no bi wacho ni miya ngato mondo ndik iwinjo okawacho no konya ndiko jomoko bondi kandika karuto wacho ne no ndik but to bendo rang joluo ndik to kaber to 60% majok mondiko nego bed joluo ke joka ndose gandiko jogi gingeny ga kanyo already iwinjo mbade iwinjo kiko umuwie educate no pesa iwinjo but yangeyo and I know his capacity but in one called the University of Nairobi and but no we wakati chung koyuma ka okongo bedo PA mar the sitting MP I to duogo ka ogino nyal hodio Mambadi has been there. I know Mbadi is a good leader. So en bedo go mbaka gi joko. He's an accountant. To ingeo no jo wang'eny gi otimo mnagin accounts. Iwinjo. Orang jo wamondo promote in various regions. Iwinjo. To jomoko bendo ndik. Ng'ato bendo okaw bedie PA, COS and all that. Okaw kuom jowa. Ok ng'at maneno inherit. Onjelo mano inherit nie mapod nokode onge ng'at mabro yie ni secrets magi bro dong nyaka ibed mna secrets ka in kod jogi. That's true. Iwinja omiyo kata mno paranya to kata mna jo nyaka ging'e ni giyudo telo kata situ Raila Amolo Odinga. Iwinjo nyaka gimi jo watich kok gibi jo watito golgi mondo ka kanyo che ikaw kuyu no ka okuyu lelo mumi ministries kakoro ngwan kochopo kar watu wamiyo ng'ane wamiyo iluongo nanga Jabaluyan to kod Joho ng'ani oparanya to kod nyaka koro gidrang jowa to kod jogi bende Jabaluya mondo gindik nikech ing'en when it comes to politics it is not a question of what, it is a question of what you have done to people. To Jibro Riureka Murachiel. Iwinjo. Ruto has his own issues. And the first people get you. Katamini Dialan, the first person is your child. Yeah. Talk with your wife. Then Kinyalo treat Gimaber. It means Ninyalo treat Joko. Iwinjo. Omio ana wachoni ni jogi, let them use their positions. Iwinjo. Okata ineno katamna teach makoruti o malando magine broadcasting. Yes. How many of you
can be brought into a national system. Iwinjo, ma ubed senior. Why is it that these people are leaving our people to rot at the village in the name of devolution? And the devolution is only a third of the total functionality of the nation. Iwinjo, is just a third. Meaning 3/4 is still with the national government. Let them take advantage and bring also money to the grassroots level. What do I pesa? Kutwadwa tieko nikech kaka wamedo dhi tieko to kumora kaka wamedo dhi kaka wamedo mako mach but kuro thuolo bende mayo wangwa but issues pod ng'eny ahinya and again ang'eyo ni pod obiro engage more mondo wago mbaka nikech mbaka gi nyaka gogi every now and again kata every time adwa mi thuolo mondo mi wachni mogik actually I wish kata ke inyalo chako inuoyo ne jowa momi positions gi iwuo kodgi direct king'iyo kamera inyisgi gin bende mae thuolo ma gin godo mar ting'o koro ganda luo malo aeto gimi nyalo nyiso jo Siaya gi jo Kenya. Iwinjo Henry, ka ng'ato miya tich ni mondo ati at the national level, ok onego ang'imana ni anie magerra anyiewo lowo marom nadi, an kod pesa marom nadi e bank, nikech eventually gigi to wabro weyo. To ere kaka wanyalo konyo ngima mag jowa? Ere kaka wanyalo konyo ngima mag nyithindwa e yore mopogore opogore? Sani neno kata weche mag GNCs giwuok, protest moko mawuok, giwuok nikech nyithindwa onge gik moko e lwetgi. To ka koro mi thuolo kaka koro in minister, ng'eni samo mi thuolo no, omi gan mondo ikony jou. Omiyo ng'ato kaka an kata ka anyalo yudo tich at the national level, mang'eyo no anyalo yudo. Raila osetiyonwa to pod otiyonwa. Nyaka koro wakonye mondo wachop kama ne wadhiye Kanaan cha. Omiyo komiya tich, ere kaka nyalo konyo ji mondo gibed kod pesa lwetgi kata e weche mag pur. Ere kaka nyalo konyo ji e ndiko nyithindo e migawo mopogore opogore. Ere kaka nyalo konyo jowa e yore mag siasa mondo giyud good positions kaka jowa nyoro nitiere achiel ariyo moyudo good position. To kik obed mana good position migerri. Obed good position migero kod raia. Nikech raia gi ema nomiyi chopo kar kanyo. Kane bed onge raiago dak ichopo. To an akwayo nokoyieri kik ibed kaka Gachagua. Kik ibed ng'at ma is self-centered. Kik ibed ng'at ma egocentric. Kik ibed ng'at ma non-compliance. And finally, kik ibed a trickster and a liar. Nikech kopo ni timo kamano, time will catch up. To wa embrace dialogue. Can nitiere issues of misunderstanding. The young, the youth, wabed kod intergenerational dialogue. Mondo, national dialogue. Mondo, the young people, the old, the sex and everybody, mondo wabed piny, mondo wangi gima nikech Kenya ko luar. To all of us will perish. Ungenga mabrodom. And who will be happy about the Somalia? And who will be happy about Southern Sudan? I don't think so. Palestine has always been in war. Israel has always been in war. Is that what we want? And when shall we achieve it? Umiana wacho, nuwago ero kamano, ni Kala TV, aneno kukelo wakendo wadwa wachon raia gik monego. To kata jotelo, nyakwa wachini. To bende wan ready no kwa bedo jotelo gigi bro wachnwa to kapoko wachna en ang'o manyalo timo mondo correct the situation. Ero kamana nyakut kuom thuolo mari mabende kao wabro wago kodi mbaka kae to kinyi ni endi mar masane amora hinya thuolo ni no endi kendo geno no dichi mano machielo bende wabro chako go mbaka actually weche mag education to yena next time wangi weche mag education because it's so bad king'iyo kanya report mane ogol kanya recently ka jo help wuoyo ka jo moko and racha completely people are started especially the learners. I hope no poka bedo cut off. Yes. Akwayo. Yes. No mano is one priority area. Yes. Maruto negongi. Yes. Wach masomo ma nyithindo. In fact, ineno koko manyo bet en keche nyithindo. Loan, help, okete kaka ne en mondo nyithindo yud pesa nyithindo mo kuonde modhier o yud pesa mondo som. Otherwise kubedo kod joma fuwo to gibro timo gik mofuwo to kik uyuagi. Aja wachoga gimana dhok miwacho ni ku bedo gi joma fuwo to fuwo rach. Yes. Aja wachoga kut ni
ng'amo fuo to yieng tich go tek maloyo ng'amo denyo to riek. Beri beri ng'ama riek tidenyo maloyo ni fuo tiyieng. Yimondo wawegi kanyeni nyako dichieng ni machielo nyinga Henry Okech wara doko dikendo odichieng no go ban makin chieng tich adek. Wabiro go mbaka kaendi koda ka kuto dichieng ni machielo e weche go endi mag so mondo wagol fuo wabed jomo fuo kik wabed jomo fuo to yieng to wabed joma riek to denyo. Erokamano. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral, ma bende